Ingen mokwongo nyaka wange historia mar situation ma wantiere. Mokwongo IEBC ke kuma diera ok onego bedni onge kod komishonas manyalo taye sa asaya. To gimomiyo sama wuoye ni IEBC onge komishonas en nikech tim ma sirikal mar Kenya Kwanza notimo bang' kawo loch. Nikech tam mar ofis kata kinde mar tich mar komishonas adek ne rumo. Ma en mar Wafula Chebukati, Abdi Gulie to kod Boya Molu. To komishonas ang'wen nene tam margi ok dhi rumo. Ne pok dok higni mang'eny e ofis. Machalo tim mar Cherera fo, pare ng'eyogi. Moting'o Cherera, moting'o Arin Masit, moting'o Justus Nyangaya, to moting'o Wanderi. To nikech sirikal mar Kenya Kwanza nene timo gimiluongo ni chulo kuor. Nikech komishonas ang'wen gi ok noyie kod duoko mar yiero mar kom mar ker. Kendo ne gibalo kod dwaro mar Chebukati mondo giland William Ruto ka president. Koro ne nyaka Kenya Kwanza kaw thuolo makende mondo gol gi oko, tich gi oko. Ok no tich gi oko, donge wang'eyo ni